Chana gwenge ma ugwe mapacho ka Irungu Macharia ogolo siem mager ne jopur ma uso chambgi e puothe kapod ng'ich gino makoro kelo negi midhiero mar kech. Kano loso kod jodak e sub-county ma Navakholo, Macharia olero ni en wach ma ok omore mar jopur uso chambgi e puothe seche ma piny owacho nitiere gi midhiero mar pek ngima. Siem ni osir kod commissioner ma sub-county ma Navakholo Joseph Sadia ma bende wacho ni jopur go itiyogo marach kod weg loche manyiewo chambgi e puothe. Jotelo wacho ni jogo manyiewo cham e puothe ibiro kawo negi okang' mondo mi orit dwach jopur kendo miyo giyud ber mar pur margi. Tuache chakula chetu kikauke kwa mashamba, tuvune, tuuze kidogo, ingine tuweke kwa store. Lakini kwa sasa tunaona kwamba tukishafuna hayo mahindi yetu ambayo tumesema tulipewa pembejeo na serikali zote mbili ya kaunti na hapa, ile unga ambaye kila siku tunalalamika iko na bei ghali, hayo mahindi ya kikomaa niliambiwa wengine tutanunua unga kwa shilingi 50. Naona pickups zimeanza kuja area hii, wanasanya mahindi hapa na pale. Na mkulima saa anauza at only 5 shillings. Na ukifuata huyo mtu town amechoma hapo, anakuambia saizi atakwambia 30 shillings or 40 shillings. Nani anaenda hasara? Haraka haina. Kwa dhimbele nyakura mga jiwangre